At this forum is equally of great concern. Komero dhi nyime ni riwruok mar ELOG mochung'ne timo nonro mag weche mag yiero chiwo lipot ma lero ni atamalo 70 mag jo-Kenya yango ni yiero mokalo ni opong' kod ng'ikruok buora ka kaunti ma Nairobi mochiwo atamalo maduong' mag joma ogolo pachgi. Jatend tudruok mar ELOG pacho ka Mule Musau ka chiwo twak mare kinde puodho chiwo lipot kotenore kod duoko mar yiero mag 2022. Olero ni thoth oganda ne onge kod ng'eyo e wi weche mag yiero kata obedo ni sirikal ne otimo tiegruok ne oganda. Ka Musau bende dwaro ni IEBC mondo mi otim tiegruok mong'ith ne oganda kendo bende sayo ute mag fwambo kuom ne keto oganda e lwasi mar luoro e kinde chiwo duoko. Wira ni ute mag fwambo moko ne chiwo kwan mopogore. Jatend yiero e rang'eny mag counties Ruth Kulundu osingo duoko mag yiero mabiro ni ibiro kuong chwal ne riwruok mar ute mag fwambo MCK mabiro chwalo ne ute mag fwambo mamoko. Trust levels with the election management body. They say that the election management body needed to do a number of things to be able to instill confidence in the process. So we were hoping that by now we would have gotten the commissioners, because it is the commissioners who are supposed to give us the policy on the delimitation of boundaries. The chairperson of the commission is the one who is supposed to gazette the timelines, when what is supposed to be done, which commissioners are going to go to which part of the country, and